ng'ato ni ng'ato kutima be. Okay. Come on. Koro wadhi ane weche mokelo waka endi mondo wago mbaka limbe mar jatend piny Kenya. Yes. Madhi yo Nyanza. Yes. Sie limbe ni dhi konyo jo Nyanza gang'o. Mokwongo adwa duoki chien mathin. Mondo ine kumwae gi kumwa dhiye. Ok ine ka ndalo mane wane campaign cha. Jotelo mane nie Kenya Kwanza mandalo no President Ruto ne en candidate mar Kenya Kwanza. Nozunguka Kenya mangima ka giwuoyo gi jopiny mane piny kucha. Nyanza kucha ne wawuoyo gi jopur, ne wawuoyo gi jolupo, wawuoyo gi kijende, wawuoyo gi joma mine mondo wang'e changamoto, tabu ma japiny ma kawaida nang'o ni godo. Mondo koro kwataso plan marwa kaka Kenya Kwanza to hakikisha ni tabu mune jopiny onyiso wani dugidwa ni mondo los kande odonje plan marwa. Matiende ne wawacho ni kar pango gik moko gi malo titero piny, wadwa ni wachak pango gi piny kwadhi kanye, kwadhi malo, emomiyo ne waluongo in bottom up. Koro Nyanza thurwa kucha, weche manowuok kuom wuoyo mane wawuoyo go jopiny go, ne en ni jopiny dwaro ni mondo tim ang'o, olosi industry mar sukari. No ne ni odhi piny. Mar ariyo korka lupo koni, jopiny nowacho ni nitie tabu. Onge kata factory mar rech. Korka nderni jopiny no wuoye, korka pi jopiny no wuoye. Jopiny no wacho ni gionge joma mine ni gidwa pesa mar ang'o, mar ohala. Gi kijende be gidwa ni mondo yud nigi pesa mar ohala. Joma kunyo goldi no wacho nwa ni nyaka lok chike ka goldi karka nikech iyudo ni kama okunye goldi gima nyisi no kuny goldi en mana bur maduong' motimo ang'owa modong' kanyo. Gidwaro ni pesa mondo oluore kama okunye goldi to ng'eny pesa odong' ang'o, odong' piny kanyo. Pamba nonyiswa ni pamba ne en cash crop maduong' mane kelo pesa mang'eny thurwa kucha. Pamba no nodhi mogore ang'owa, ogore piny. Ahero kacha ne giwacho ni gidwaro ni mondo okony ang'o, okony jopur mchele to gi factory be ne gidwaro mar ang'o, mar mchele. Korka ofula machendo Nyandoni. Te machendo nyaka Busia Budalangi kochacha. Mano ne giwacho ni sirikal obed gi mpango maber mar timo ang'owa, mar dino ofula no. Koro magi weche mane odonjo e economic blueprint marwa kane wawacho agenda ka mwadhi timo nang'o ni jopiny. Koro gima watimo wan sani kanyo koro wasedonjo e sirikal. President no onyiso wania kaka ministers mage ni siasa osetimo ang'o, orumo. Kik wang'i ni jogi nogo kura kama, kik wang'i ni joka nogo kura kamacha. Jo Kenya koro gin adi? Gin achiel. Wawe wach siasa, wafocus on tiyo nang'o, tiyo ni jopiny ma ok wang'iyo wach siasa. Siasa ibo tim mbele kucha kendo 2027. Koro Nyanza ka gima wasebet kwa wapango kendo watimo en rito singo mane watimo ang'owa, mane wamiyo jopiny ka. Koro wuoth ma president dhi e Nyanza sani ni en wuoth miluongo ni development tour. Odhi yawo development programs mang'eny thurwa kucha. Kwa chako wadhi kuongo gi Kabonyo ei Nyando ka. Kabonyo ka nitiere Fish Training Institute ma igero gi pesa bilion 3. Kendo mane project ma President Ruto nokuongo kete lwete kwa donje sirikal. Cabinet mokuongo mwabet go. Project ma Ruto kuongo kete lwete en ang'owa, en Kabonyo Fish Training Institute. Be no kete budget. Nitie en gi pesa. Kaka sani ni kalo kuno kata kawuono kapok abiro ka an kuno. Wadhi timo ground breaking. Pesa nitie. Koro ke ya kanyo nitiere hospital Ugenya ma president dhi yawo, level 4 hospital Ugenya. Kibiro gemka wan gi digital laboratory ma president dhi yawo. Mpango ma wan godo sani okine ka tije mag office gi either githin or gionge. Koro mpango ma wan godo sani en ni waloso digital laboratory matiende ni en kamisome computer. Waketo computer, wakelo joma timo ni kijende gi nyiri training. To kendo watudo gi kembe madongo loka kucha. Mondo koro giyud ang'o, giyud tije e computer ka. Digital jobs. Matiende ni en tich mitiyo go buongo to gi computer titime computer ka. Koro wadwa ni kijende gi e ward ka ward Kenya mangima wadhi bete gang'o,